Edith Nyanjom, anyage miala, tati yungi ya girls, ane class teacher mar Nicole kuja wakuwa. Baba Nicole gi mama Nicole nokelo na nyathini tarik 10 dwe mar achiel 2024. Sani ene form 3 Skyriders and she has been a good student. Okaninde ga liel mag jonyuol, but because of who she is, I really needed to give her my support. Nicole, I know you are going to miss your mom back at home, but at school, count on me. It's going to be well. Mondo migi mora ina nyotimreni inyalo nene gi wang' machielo, but anta neno Nyasaye prepare you for something great in the future. I want you to be a strong woman, and I'm going to guide you through it all. Nejo kadem poleni uwito dhako at a very young age en gima lit. Baba Nicole, awinjo ka ji puonji ka puonj mang'eny, ang'eni advices dhibiro mang'eny. For me, I can only tell you to have the counsel of the Lord in everything that you need. I mean what we call emotional support at home. One day wadhine noka kwa ditimo a school. Jonyuol mag class anora kendo giywagi in a special way. We are going to discuss that. But I want to promise you, may the year is going to be good. Nikech Nyasaye osetimo ng'wono. Erouru kamano. Church. This is not, it's not normal. Ya kwamba kanisa nzima liweze kuhudhuria mazishi ya mmoja wao. And these people, hao wanaosimama hapa, wamekuja kuomboleza pamoja na ndugu wetu tena Elder Eli, ambaye amefiwa na bibie Vashti. Hawa watu walikuwa na wamekuwa watu wa watu. Amena? It takes somebody an expenditure ili asafiri kutoka Kisumu hadi hapa. Na hao watu hawakujali, maana Vashti na bwanake wamekuwa wakiingia katika shughuli za wengine. Kizungu wachoni, if you scratch my back, I'll scratch yours. Members of the church, you have done it so well in a way that is we cannot compare it. Nyasaye magwedhoji mondo gwedhu. Kawuoyo mapio kwa Sister Vashti, amekuwa member wa kanisa letu, hata labda alinitangulia kuwa pale. But she has been steady throughout the period mane wan kode as a member of the church. We pray God nikanitiyo odiochieng' ma iko ni wanarom kode echiel to odiochieng' no mondo bedie. Amena. Number 2, Vashti was a strong choir member of the Kamako SDA church choir, where she could not ne okonyal dong chien kowachi ni wadhi to dhi kata kodhi chunge alto ngatati ngata chiel. No wonder kane otho, her death really affected the performance of the choir. But we want to pray by the grace of God, He will provide another person to carry on with the mantle as Vashti rests awaiting the last trumpet. Nyinyi ambao mmefika hapa, Mungu wa mibaraka na awabariki. Kama kuna kitu mlitoa kusaidia katika shughuli hii, Mungu na awajazie. I know what you did. You people did a wonderful thing. And even through the collections that we were having, tieno eliel ne watimo choko moro matin kimchezo tu, coordinated by the church. It is not our policy. But from that goodness, from these small collections, the people including majirani, including wenye walikuwa wanatutembelea wakati wa maombolezi, we were able to pay the casket Vashti Onendoe. It is not in our policy as a church. But
through that, it was well coordinated, people were there, and it was done by the grace of God. May God bless you. May God bless you. Let me now remain with the elders peke yake, mbaki wakati wengine wanaketi. Mtakapokuwa mnarejea makwenu, na Mungu awabariki, Mungu awaongoze. Elders ambao I would want just come all of you. I would just mention your names so quickly. This church is so big, na viongozi wote wako hapa. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Very fast, we have a team of elders here. Wengi wao walilala hapa isipokuwa Elder Kefas and Elder Nyakundi. Elder Kefas, due to reasons beyond human control, he spent in Kisumu but made it here in the morning. Pale mwisho tuko na Elder Koriko Geoffrey, inua tu mkono. Calvin Soso, we have Elder Vincent Omondi, Elder David Onyango, Elder Seth Riba, Elder Dennis Urina, Elder Sylvester Ayeko, Elder George Nyakundi, Elder David Okiki, Elder Kennedy Onyango, Elder James Jabengi, Elder Tom Odiao, Elder Kefas Umare, and finally Elder Dan Okuta, who was also doubling up as the chair of the committee from Kisumu. Myself speaking, I am Elder Daniel Umao Semba. May God bless you abundantly. Freda Beach, Japuin, Mondo Co-MC, Mabede Jakomwa Marka Mifuongo, Mondo Bioka Tulone, Mondo Introduction Mojomantiere, Kaito Wadimbe, Rokaman Jakom. Rokamana inyo wado matin. Aparo ni nyiwen ni go bia. Gima timo ni anyalo timo kata kubiro. Oken specific ni nyawana mo akanye. Koro ngata mong'eyo ni nyawana ka ibiro kalore gi weather be kakuneno jodalawa. En mana chiwo rambi mathin, wawe kao sama ng'eny. Kae taparo ni bang'e no wabiro kutoka shule ya Ng'ia na Kodero Bara, shule ambazo watoto wa Eli wanasomea. Alafu miongoni mwetu tunao wakwe zake Joka Jodongeli, kunao wakwe zake kutoka maeneo ya Sakwa Kanyamgoni, Kokuro. Joko kuronika nyogidonjo ka nyoro kenda ng'eyo ni wamiyo gi thuolo. Bende kunao waliotoka kwa wajomba zake Eli Karachuonyo Kanjira, Jokanjira giwedegi kata Josakwa kabeni giwedegi kakotudore. Koro Kanjira go kane Eli ang'eyo ni kaner gi Eli machielo nitie kano jogo samoro die kindwa ka. Kendo bende ei dala ka wan gi wuodwa ma pastor maduong' e kanisa mar Pefa, kamiluongo ni Kirengo Pefa Cathedral board members oluwo owadwa Odera nitie ka. Ei ka bende wan gi chiefs. Dala waka wantie gi chief ang'wen. Kuanzia yule jirani, the immediate neighbor mar Eli no, en Chief Charles Okoth, en owadgi. Wantie gi Chief Benta Iwaka, mano chief mar location wane, mano Mineli. Wantiere gi Chief Philip Orua, mano en kwar gi Eli Oamodi Eloa location kocha. Bende wantie gi Chief Jack Dede, eka wan gi Madam Chief mano wa Kisumu. Aparo ni kata the other time kanwa iko Geoffrey ne wan kodeka. Bende wan gi mere wuodwa Brian Gai nika, eka wantiere gi Joka Nyamera, Joka Chuo Nyamera ma Hulda Odera ma Suna Migori Sangla Kacha. Tutaendelea kuwapasha ama kuwajulisha wale walioko mwingoni mwetu. Wakati huu ningependa kuwaita wale wote ambao wanajiita nyawana. Nyiweni ni enthuolo maru.
koro biurabiya mondo wach ne uniweni moa kane ugo mos. Kwayo mapod akwayo ni kwabiro kaka group to is better ng'at achiel ofwa. Kaniweni gonge adwa luongo jokarachuo jo sakwa Kanyamgony. An kaka migogo madalaka adwaro migogni mako madalaka te mondo bika. Adwaro migogni mako ndego te kata in nyakwaro kata in ang'o kata in dok leunda adwari ka mondo bika mondo wawuo matin mondo we gini ok budho ka sani idwaro ji odich ng'ata miluongo migogo mako ndego yo biye ka sai kata in mane giwendo we na pas matin mondo bika mondo nenie ka nini migogo madalaka. An machung kani an kaka jakom mar migogni madalaka. Takiani migogni chuogi obiro ka gimoke cheba te makiani jo cheba gito to pizza moja manyo biro jo kata riyo. Migogo moko ni nyaka to tedi ne chuore mako jo kata riyo. Koro samoro ok ginyal biro ka sani nikech gidich gi chuogi chuogi do chiemo. Koro an machung kani an aonge wach mang'eny madang' awachi koro ng'ato nyalo abiro tieko wach samoro koro kunguo. Opaki ruoth. An bende kachomo ka. Kachung ka an nyamin Eli eno nyathi omera. Eli en nyathi omera ma anto giluonga ni Margaret Alo. Anyar jak miluongo ni Potas Ong'ele ma Eli no ochake babawa. Ma an aluongo Eli ni wuora. Seche te aluonge mani baba. Koro miyo kani Eli oyudo chandruok malich machalo kamano. Nachopo mondo mi agora kuom Eli. En wach manok ni kop sang'eny ji lawo kuonde mabor ma ji dhiye koth bende biro ero uru kamano. Yesu paki uru. Agone Nyasaye malich erokamano gi jo kanisa duto mobiro konyowa kowo chi wuod owadwa ni. An Eli en wuod owadwa. An mara en Susan Adhiambo, anyar ngeta chiko gwaye. Nyasaye mondo romu gi mago. Yesu paki ne wede osiepe jo Kisumo mobiro konyowa kowo chi nyathiwa ni. Amosu ni Yesu paki kendo. An Eli en owadwa man Nyasaye gwedhu ero kamano. Bwana Yesu asifiwe. Ilonga ni Celestine Kiano. An yar mosenindo japuonj Julius Kiano Gai. An nyare maduong' atedo Rusinga. An aonge wach. Asante. Kamano ando onge wach kata dwaro ni tok seiki migogo mora mako ndego one jakom Giresa Nyango Nyuka anyar ngeta dom dikus Nyasaye romu kod ma. Kamana inya wagogni jojuak mosechopo e dala kaendi amoso ne oyawre uru. Ang'eyo ni ji biro ka mang'eny mondo mi gi condole gi brother Eli. Eli en ng'ama is dedicated kendo he has fought for the stability of their home. Kata bed ni the chain is broken, but ang'ene with God chieng' moro biro relink. Omiyo wakaw kwe makende mondo mi wakete mbele ni kanyo ni Nyasaye ume gi nyithindogo duto modong' kago ego. I'm very much grateful for you who have come all the way from Kisumu to come and show solidarity with our brother Eli. Ang'eyo ause aka kendo wago erokamano nyiun ka nyoro kendo nyeu miyowa wende mamit mag dhi e polo. Omiyo achung' ka ni mondo mi adhi mbele gi program. Ang'eyo ne osedhi kendo church bende koro wacho ne gidwa kawo mondo mi gikaw bodi gitere kaburi. E kaburi ni kanyo. Omiyo pod gimiyowa dakika moko machuok. Dakika no ratiyogo maber. Maka oluongi to he makes one utilize time ma omino endo. Meanwhile, achung' mondo mi akel kayuoch Eli kaendi tetete kantie ka
kotel gi Madam Esther Kiano e kind mamoko. Nyeke Mama Vasti Makoro is the late. Kaun kato biuru kotelu gi Mama Esther Kiano. Nanoko sebiro kaendi. God is good, and all the time. Erokamano, mana kaka osewachi. Dwach Nyasaye ema nosegik. Waduto te, including Eli, ma en dwach Nyasaye. Kendo seche duto te kaber to chuno wach mana niya, let the will of God be done. Kato tek manade kaka ma. Koro wabed motegno. Eli ang'eyo ni rem ma intiere go, kata gima ifeel. Wan wanyalo wacho ne let no, lakini rem ma Eli ni godo, dhana onge go. Samoro en gima let malo kata min gi giwuon gima nonyuole, nikech ne gisebedo ringruok achiel. Omiyo bed motegno, Nyasaye biro tayi e yo moro amora. Ero kamano, wan nyiepe mang'eny lakini wachung' ariyo, nikech ji nigi welo kon gi koni, omiyo gidich e yore magidich godo go. Nyasaye mondo gwedhu. Bwana Yesu, mapepo mibaya toroka. Palipongeza yeye huangaza, palipo machafuko hutuliza. Ni Mungu mwenye uweza, hakuna mashaka hofu. Palipopote alipo Bwana Yesu, mapepo mibaya toroka. Palipongeza yeye huangaza, palipo machafuko hutuliza. Ni Mungu mwenye uweza, anaweza kutengeneza njia pasipo na njia katika maisha yetu. Yeye ni mwanzo na tena mwisho. Mungu mkuu Yehova ndilo jina lake. Sasa toka kupima sifa za mwana mwenye hii. Alele na uwezo juu ya wote, nitamhimidi milele. Anaweza kutengeneza njia pasipo na njia katika maisha yetu. Yeye ni mwanzo na tena mwisho. Mungu mkuu Yehova ndilo jina lake. Sasa toka kupima sifa za mwana mwenye hii. Alele na uwezo juu ya wote, nitamhimidi milele. Wakati wa manyungu ni mfariji, na kwa nyungu yeye ni ufufuo. Kwa mdhambi yeye ni mkombozi, upendo wa Yesu unazidi kipimo. Hakuna mashaka alipo Bwana Yesu, ni muweza wa vyote. Anaweza yote, kwa magonjwa ni tabibu mkuu. Wakati wa machungu ni mfariji, na kwa mauti yeye ni ufufuo. Kwa mdhambi yeye ni mkombozi, upendo wa Yesu unazidi kipimo. Hakuna mashaka alipo Bwana Yesu, ni muweza wa vyote. Anaweza kutengeneza njia pasipo na njia katika maisha yako. Yeye ni mwanzo na tena mwisho. Mungu mkuu Yehova ndilo jina lake. Toka kupima sifa zake Bwana mwenye hii. Aliye na uwezo juu ya yote, nitamhimidi milele.
pasipo na njia katika maisha yako. Yeye ni mwanzo na tena mwisho. Mungu mkuu Yehova ndilo jina lake. Sitachoka kuimba zake Bwana Mungu anaweza kutengeneza njia pasipo na njia katika maisha yako. Yeye ni mwanzo na tena mwisho. Mungu mkuu Yehova ndilo jina lake. Sitachoka kuimba zake Bwana Mungu anaweza kutengeneza njia pasipo na njia katika maisha yako. Yeye ni mwanzo na tena mwisho. Mungu mkuu Yehova ndilo jina lake. Sitachoka kuimba zake Bwana Mungu Kokoro wabira biate wabira biambeleka kokoro team to kwangio your Calvary. Kokoro team, just come, all of you. Dalona duto kamino sing walk manya sai Jaitani o konya no yo jogo mogino te kumar punu o kwangio nityengi magawani iyo musaraba wanayo urwaro chuto o kwangio your Calvary mayom maneo dongo kaka flower diergi kenone ja era kenone gigeno ne gi ero migi chir kama no wuogi baba migi chir gi kwe e nying Ruoth Yesu. Praise the living God. Adwani umosa nkamoso nikech ng'ama ok oyiene mondo mos ji en mosenindo cha. Hallelujah. Yes, wachni sisters mondo obi mana kaka wachno jomoko achiel ariyo osewuoyo to wabro fulore ka wan gi sisters ga kaeri gibro wevnu kasto an ema wang' na wuo wave negi uru. Sisters kanyo bende nitiere nyimine na ma joka nera nyithi nere na mago nyithindwa koluong ni sisters so winjo bed ni gibedo ka kech onge thuolo ma wang' negi yudi. Asayo kik utem ni utimani nikech nitie kaka sani ko ndeka ni to moko dhi wuok akwaya ok adwar ni achak ni to isik na ni buta ano ka wuom ga mang'eny koro wewe mondo mi awach ni sisters ga moa Kanea sister na kata brothers ga moa Kanea nikech onge thuolo ma wang' negi yudi. Juma Ida kama untie erokamano Ida mano nyathinera machogo mano nyathinera gigave mago nyithinere na nyaka wamigi thuolo kamiwache brothers gi sisters nikech ang'eny onge ng'ama wang' ne wachgi. Wev uru kamae mae Ida mano nyar nera maduong' yawuoyi gi yawuot nera machogo. Nera paro ni osewuoyo ka joma ne nitie kae kendo akawo thuolo mar goyo erokamano ne joka ne mama na osewuoyo akawo thuolo mar goyo erokamano yudo ner mama uma biro luwo ma kako tol no mobika nyathi maduong' e od university. Koro ne university ok adwa timo an ng'ama ong'eyo Nyasaye ne university otimore kende. Hallelujah. Uneno kaka ji obiro. University ne nyathi maratego i odwa nonyuolore ka dichuo kendo university ne timo tich ma dichuo kata chuo moko ok tim
koroga ng'ama nyalo tiyo tich mar koroga ma irog ginende no nyalo timo tich ufundi ma ok nyalo samoro ng'ata kata noinga nyathiwa no ne ratego bende no nyaber ok ada wacho gimoro mar kuome awacho ni gima duong' magdwani mondo ukonya ni walemne familia mar Eli kamoro ma intie Nyasaye mad chung'na kodi gi nyithindo Eli ang'eyo kapok onyuma koth ang'eyo chuny ma en godo bende ang'eyo gi kapok gidak ga koth Eli Nyasaye mad chung'na kodi gi nyithindo matindo wan onge gima wanyalo timo gima duong' ni mondo isik e tiend Nyasaye nikech siko kanyo nigi wach maduong' Paulo wacho ni ka ngima to ngimana angima kuom Kristo to ka atho to tho na kelo na ohala haleluya ng'ano mong'eyo Kristo ka ngima to ngimane miyo Nyasaye mor bende ko tho to tho ne kelo ne ohala an gadieri ni ka university tiyo maber to wan to wayuaga kaka nyithindgi to samoro tho ne no oseyudo ohala koro en in gi an to wan marwa no chal nade kendo samoro ang'eyo ni nitiere ng'at moro ka mano lemo gi university sabato to the following Sabbath ok oneno university bende nitiere ng'ama samoro no wuoyo gi university e dakika moko 5 kata 20 to bang' dakika moko to university ok oneno ok nikech ni koro ni nitie gima ne in go to nitiere samoro gima Nyasaye dwaro ni mondo loke kit ngimani mondo kinindo tinind ka ibedo gi ohala e nying Ruoth Yesu an kuyiena to kata satin an jawer nyaka wer kasto wer maweren mana wende Nyasaye kasto miyou to uendelea 175 ubro konya were Elda ibro konya from Kamakoa Elda Sem Mia tune mar 175 moda wer kagone go vasturity nikech onge kama bro chako nene nyathiwa ni okada na wuo kode nyaka kaka no wagik kama no wagike batado mana nya wer moda wer nu microphone Geno Kristo konya urwere Geno Kristo Geno amor guau
Awashanango wadi de speedy maten no kana chunga nga chinya komadu wadwa nik mulen tie kafwane chokro nik mule tarumbeta mana chil ko mieten wa mwadala en kamano pastor pige anenoka pastor pige ero kamano jedolo woltang na mitul samuwinjo. Hallelujah. Watimo mos ahinya ne gimoseyudowa chutho to onge duogo to Nyasaye nochano kamano waonge penjo kata medo but wagoyo ne ji duto te mokawo thuolo mar biro konyowa bedo joneno erokamano madi Nyasaye res ng'ato kod ng'ato Nyasaye chung kod ng'ato kata ka wakawo thuolo mar dok waketo ji duto te e lwet Nyasaye erokamano. Wachene jakwath nango dipo ni oche waluo bangwa mokawo nyiri saa kwa kokuro tinge ubadu kama maunti ongi santie mokoka no sebiro legi se wuoyo fwairu kama untie mora kane ya maluo bangwa onge gintie ya yude kata chiel moro bas e achiel no ne timo dok sawa wan ka gi yuora Mr. Mauko no setelo ka entie ochungo fwane jo sakwa. Karibu obro wuoye lo jo oche wate karibu sana. Erur kamano ne josakwa mosewito nyako ne jokani como kende nyako ni jok mowito nyako mokendo nyako kwa kokuro agonu mos makende an kaka or ka jaduong' mulo ka ubura abiro ka no ging'ena nyalo chopo ka to koro gineno ka en mos makende ahinya joma yuocha moa kokuro mere na ochena dogi kama to bedeni to en mar Nyasaye an kana winjo wach ni gini notimore ka nyako ni ne akisumo nago mos ahinya to kokamano Nyasachwa moketo ka mwachopo kani mondo bed kodu ka mudawo gi kendo chok maber eru kamano. Akwayo brothers te biru ka kata ira chiel mawuoyo brothers te biru e ber ng'ade ka mashak biru mele brothers te nyaka ma dede ka ira representative wuoyo ka tudo miedhe inako nyalo wacho wach moro danga koro oganda maneno kani koro okone koro nitiere achiel kuma ma Nyasaye osekawo Nyasaye biro kawo kata ka dok koni nitiere ng'at achiel kende ma Nyasaye biro kawo e iwa ka mokwano achakone mang'eny onge madang' awachi ero kamano. Mose no kuonde koko Nyasaye ero kamano amiyo thuolo no marine hera ano koro an kon nyaki ini nyathini yone gaode rinpiny anyuola mawachielo amuso jirudo ne rukwe an awadgi Vashti matin luonga ni Austin
Kimena lo wache to nyathi wane actually nyalo tama. So I felt so hearted by this thing manoko tani kota to. Aonge mang'eny manyalo wacho, Nyasaye mondo oritu te. Praise God. Praise God once more. I'm also to put no kwe. Okwe. Anta kignaro 10 minutes a time. That is when I live here. Kignaro 10 minutes a time. I also have mine here. Di mada watu mkuongo, agone anyula makale mano gana ni mwananyikiwa, marvasti ya kote ukamana hinya, kumano masene nukapu hangile, narakuru sitemoni nukaziko. I'm very grateful for the release wao wamekuja hapa wote kunikondoli na kukondoli mtina mawe and the entire family. Brother Eli, I'm not saying, Brother Eli, we are so much sorry for you in Canada, but we are all in this. I would like to introduce my guests. Nilikuwa na wageni walikuja kunitembelea kutoka Nairobi. Haitakuwa sawa wakitoka huko na waende hivyo bila kusema hai. Kindly Seraphic family, one of you to say hi to the congregation. Thank you. Tunage maneno mengi ni tunafanya tu kwa kusunaimba. So if you want me to talk concerning my sister, I want to talk. But again, I can talk. If I feel like talking, I can talk. Mpaka ni mic nitumie vizuri. But for now, I'm going to say my sister is dead. She's gone. Christ Jesus Christ, Redeemer, only died for 3 days. How many days? Now again, I want 2. Christ Jesus died for how many days? Watu wa kanisa, Yesu alikufa siku ngapi? Thank you very much. God bless you. God is good all the time. Na niliongani Paul Omondi. Not that diversity. Some of us are smart because she nurtured us. But when I lost my sister, it wasn't, it never felt good. But mokuonga dwago ne kanisa ya kamano kama kwa kumigara in the church. Ero kamano kum chungkodwa. Ero kamano kum the love, the unity. Thank you so much. I have my friends, my girlfriend. Thank you so much. Ero kamano jiduto te mobira pana iwago nyaminwa. To the family of Eli Samuel, we will continue praying for you for strength. Nyithinda Morgan, I talked to them. I said, be united, because the cow united. Natonyal Pogo, so we do united because the university one and although the bond has been broken, but Kora, we will try to mend it. The more to do Maduong Joka Dim Sani in a Kora Wadita, but Kora, because we have kids, the 4 kids, 1 prodigy, in case Moko Kum Wame included, Nakajoka Dim Moko, Vashti was an umbrella to them. Vashti was an umbrella to very many people. Makadang muji time, maybe when I is when he call, I know he's a responsible man I cannot question. Other people do change. I request written in the bell. Katako Amwa not 1 to 3, but the person when Vashti had the kids, the 4 kids, ma away of Chiengo. Mago Vashti one name. Though ni why you work, but why you work again because you know Vashti already chien. Another real I do on behalf of Vashti, although she's dead. Cannot chuani kongema. Find a place you have to forgive. And kani chuanye imone. Winjore. Kano digi gopi moro imone. Kani kao di kaini gope Nyasaye gocho. Mogi like but not least joka de mogo nuro kamano maduong. Urite the ups and downs. Utag to tage matin to wabon wero kamano tag to tag manyathi, but wabon wero kamano maduong magot part of family issues. Me, I was so much close to my sister more than anybody else. A dark for death. Before a dark for death, so I knew a lot of things. But Jokadem, the husband is a very good guy, a responsible guy. You cannot blame him for anything. So Timore, can never better we brush shoulders and turn back.
we forgiven ourselves. Mogik wale kwayo japuonj mar Nicole gini, we give them the necessary counsel, the church, ji duto te. Agon erokamano kuom ritowa Vashti maber. Agon ji duto. Ok anyal go erokamano maromo. I so love most of my church, Kamakoa Church. Thank you so much, the elders. Thank you so much, everybody. May Vashti rest. To Vashti nitie nyathi matin mogik no. Mano is a replica of Vashti. Thank you so much. Thank you. Erokamano jokadem. Erokamano jokanisa. Awito Siepna, my confidant, my sister. She's more than a sister. Thank you. Amose uno kweuyo atimo mos ne nyara majabereni tobwogo waka kwang'eyo wakonya ng'ano to akoto to an to kwang'eyo na akoto to anang'o na koth nitie en gima lich miwuoyo na akoto to onge gimitime Nyasaye noweye kako tho Nyasaye noweye wane wakia anaki kaka koto to ana luongo na koth nolena jaber tho e kaka ji tho onge wach. Erokamano menwa kuom wachno mase makoro wawene komini kidogo nakoth. Amosou noimore uru. Amosou kendo noimore uru. Mokwongo wagone Nyasachwa mangima ni erokamano kuom yie mondo nyalo miyo odiochieng' ma kawuono ma wanyalo kowe nyathiwa Vashti. Wagone Nyasaye erokamano kuom yie mondo ng'ato ka ng'ato nyalo wuotho ka kod kacha. Nyasach kwe obed gwedhou. Kanisa Kamakoa Nyasaye ogwedhu. Kanisni te ma Nyasaye oyie mondo nyal bedo ka Jehova Nyasaye obed kodu. Wede kaachiel kod osiepe ma Nyasaye oyie mondo nyal donjo ka, Nyasaye omed parou. Erokamano Nyasaye noyie ni mondo anyal bedo gi nywedewa ka. Wan gi nyawanawa moa Nyakach. Chungi kwaye ne chokruogni. Nyawana moa Nyakach. Asante. Wan gi nyawana moa Gemiala. Nyawanda moa Gemiala. Da Cynthia. Karibu. Erokamano. Nyasaye oyie mondo abed gi nyiweyena ka. Nyasaye ogwedhu ng'ato ka ng'ato kama utiere. Nyithi nyiminena osewuoyo. Nyasaye Akoth osewachi maisha ne kaka ochal. Akoth ajiri ne nyathi manyako maratego. Akoth en kaka ne en no. Akoth ne nyathi ma siko nyiera. Akoth kane timo tijene, Akoth ne ok tim tich gi samuoyo. Kokawo notimo gimoro totimo gi tekruok ne duto. Ang'eyo ni weche mang'eny osewach kuom Akoth. Akoth osenindo. Ng'euru Akoth onind kod kwe. Aduogo kadem wuon Nicole. Nyasach kwe omed rito nai. Nyasach kwe omed maki. Onge ng'ata ng'ata manyalo maki. Onge ng'ata ng'ata manyalo nyisi ni bidhi idag gi nyithindo kama. To Jehova Nyasaye nyalo timo duto te. En ema onyalo yiero ni ng'ama nade ma ka omiyi to nyalo mako ni bad nyithindo. Dhano nyalo chuno to Jehova Nyasaye to ok nyal chuno. Ka ok kamano to Jehova Nyasaye oparu e nying Wuode Yesu Kristo. Uru. Kapok awuoyo abiro kwayo kwaya moa Buruburu mondo bi owerna wer achiel mondo awach wach matin, an ok ang'eny gi wach. Karibuni.
Erokamano nyaka wawinj wer family wa en kar wer
kanyo nitiere bass, soprano, alto. Were modagowa be momiyo wategno kuom Kristo. Koro ka kamano tago erokamano ne Nyasaye maduong' manie polo kuom sene chano gini kata ka wan wakia. Ng'eyo ni Nyasaye ne gombo ni mondo wawinje weche moko makelo lokruok e kit ngimawa kendo weche moko matudowa kuom Nyasaye. Ok abi wuoyo